TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Kamano geno kanyo ni intiere makare ka utulu ni makende kendo mar ruakini machiegni onamo machielo mar chenro ni mar Sulwe Mokinyi ama bende ne wachako kanyo sechego eko mag okinyi nyaka sani eno ka dakika odong' kanya boro kende romo kanyo sadeka mar okinyi. Nase wacho ni kanyo ni wadhi bedo gi welo do chiegni makawuono ma bende wadhi twaka godo mano kotenore koda ka wechego eko mag arts, wechego eko mag talents kachiel koda kama moko. Aneno ka wenda osemana donjo kaeri omiaka utulu ni ekima ruaki kanyo ni machiegni kama mrama intiere mondo mi watwaka kanyo kotenore koda ka wechego eko mag talent, kotenore koda ka wechego eko mag arts and culture. An kae gi migosi Akech Obata Masira mabende en kanyo CEO kata manager mano mar Mama Grace Onyango Cultural and Social Center kachiel koda ka Joseph Okelo Nyamanga mabende ong'ere gi nyingno mar Sejo kendo en kanyo achiel kuom artist mabende koro to osechopo kaeri mondo mi walos kodgi achiel kachiel. Adwa ka utulu ni eki mar wakogi mondo mi giulreni ka wachako chino ni eki machiegni uru. Adwoko kamano e Color TV. An iluonga Akech Obata Masira. An ja drama to sani an CEO manager mar Mama Grace Onyango Culture and Social Center kendo an director mar Misango Arts Ensemble mabende osetimo drama e Kenya, Africa, Canada gi Europe. Ero kamano. Yes. Anti lungani Joseph Okelo Nyamanga mana kan wach mokwongo. Yes. Sejo. And the main curator mar Mama Grace Onyango Art Gallery. Yeah, mano mantiere Mama Grace Onyango Cultural Center. Yes. Yeah. Ero kamano moro kulimo wado chiegni makawuono kenda ka utulu ni makende marwa kuuni machiegni Color TV mondo mi walosi koda ka jopiny mabende neno wa okinyi makawuono ni eki. Awinjo kanyo iwacho ni imbe in gi telo moro e Mama Grace. Okay. Main curator. Yes. Iwacho kanyo ni in artist visual artist. Visual artist. Niso ni igoro. Makaka bedo kasa nini nyalo gora maber kabisa. Mana kamano magevelo wa mabende koro to wendo wa kayo do chiegni eki makawuono kumana kwa chaka kamiyo uthuolo maybe nitire jo mang'eny ma ok ong'eyo ni Mama Grace Onyango Cultural and Social Center ni eki en kuma chala nade to nochakore higa mane to itimi ang'o. Maybe ler ne jopiny ni anyalo yude kanye tang'o gini mitimo kae anyalo bedo gi interest mar biro kanyo and 1 2 3. Adwoko erokamano makende kuom Color TV ma iluongo na mar ariyo amor. Mama Grace Onyango nochakre higa mar 59. Nyinge mokwongo niluongo African Social Hall nochake gi Joagunda. Koro e Kenya kae Joagunda noyiero kuonde ariyo michako Cultural Center. Yes. Achiel ne Nairobi to mani luone Kenya Cultural Center. Yes. Machano mi wazunge. Koro nikech Talanta ne ng'eny koni, koro jurtenge no mege magi Kisumu ka. Yes. Miluongo ne gichake ne African Social Hall 1959. Koro kapodo kochopo 1961, yes. Ndalogo machon ne nitiere kambi maduong' miluongo East Upper Railways and Abas. To joma notelo kanyo ne gin wainde. Yes. Koro ndalo no ne nitiere Kenya, Uganda gi Tanganyika. Ne gin e bwo wakoloni manodak Kenya. Yes. Koro wainde ne en gi chokruok wainde mane tiyo Tanganyika, matiyo Kenya gi Uganda. Kane giromo to ne giwacho ni buchgi itimo African Social Hall. Gini nokomoro jorotenge. Ngeno ni gibedo sunlight. Gibeg jowazungu. Ere kaka wainde nyalo biro to donjo karwa mondik na Africa. Lweny nowuok. Ba jorotenge nogo wainde. Koro nomako jorotenge go. Yes. Koro ndalo no man en mzungu. Iluongo ni Stanley Everett. Yes. Kod ng'ato ni iluongo ni Mr. Motherfield. Mr. Motherfield ne en director mar African Social Center. Koro penjo gi to jorotenge ang'o momiyo nogo wainde? Wan gi momiyo nogo wainde nikech kae ondik ni African Social Hall. Yes. To wainde ok gin Africans. Ang'o momiyo gibiro ka? Bas. Jogi wazunge nofwenyo makosa ne wuok e nying.
koro nong'wonegi. Olok nying chieng' no sechego ne Victoria Social Hall. Koro ndalo no nitie Queen Elizabeth to min gi be ne Queen. Koro nochake ni Queen, nochake ni Victoria Social Hall. Koro ka ji dhi kombulu chiegni, ka gino chiegni, Independence chiegni, to nying nolokre. Oluongi Kisumu Social Hall. Koro pone jatelo ne pod iluongo ni Mr. Motherfield. Koro Mr. Motherfield ni ema nokelo wach Talanta. Koro kanyo mogero stadium maniluongo ni Kisumu Stadium, makoro tiluongo ni Moi Stadium. Koro ne social center kanyo ne e kama ne mise mag Talanta te ne chakre. Kanyo ne nitie sports officers kamano. Koro nying ni odhi. Koro kochopo around 1965 kanyo, ng'ato ne nitiere ni Okot Pabitek. Okot Pabitek nochungo bote thurgi kocha Uganda, to bote noyombe. Koro to Obote oyudo ka ne en jarateng' mokwongo, ne en director mar Uganda Cultural Center. Koro nogiwinjo go Obote, ni wach no Obote dwa nege. Koro nokele Kisumu, koro nobet Kisumu Social Center. En makoro chako weche mag Talanta motegno. Koro kochako ba Kisumu Social Center obedo the cultural center of East and Central Africa. Yes. Koro kamano. Koro kochopo higa mar 2020, Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o oneno social center ni obed cultural center. Okay. Koro the social services manitie kanyo noter kosawo. Koro kanyo ema noyiera mondo abedi ng'amo kwongo bedo jatelo mar kanyo. Kech an bende asetimo drama e piny mangima. Asomo drama Amerika. Higa mar 86 nyaka 89 na iluonga a visiting artistic director in England and Wales. Koro asetimo drama higni mang'eny. Asepuonjo drama England gi Wales. Kawinjo kiwacho ni to nying mar Mama Grace madok e to kanyo. Koro kanyo ema ne governor samano oloko nying to oloke ni Mama Grace Onyango Culture and Social Center. Yes. Ang'o momiyo no oloko nying? Mama Grace Onyango ni nene miyo mokuongo bedo mayor East and Central Africa. Nene mama gimoro amora en mokwonge. Yes. 1965. 67, Mama Grace mokwongo bedo the first woman elected Secretary General mar Luo Union East Africa. Ndalo Luo Union ne nigi mwandu Tanganyika, Uganda gi Tanzania. Sani tiluongo ni Luo Union Council of Elders. Koro kanyo kendo Mama Grace 69 en miyo mokwongo bedo member of the National Assembly, Kenya, East and Central Africa. 75 kanyo bedo chako bedo the first woman elected the Deputy Speaker, National Assembly. Koro nong'eyo mise gi te gima miyo no nosetimo. Koro noloso kode to wacho mama adwa ni nyingi kik lal kapod ingima. Mama no nobiro boyawo kanyo. Koro mane momiyo nochake ni Mama Grace. Koro kanyo godo mondo bed mise mar mine. Koro mise mag mine gi mine manosetiyo matek e piny Luo kata koni. Yes. E yor somo, e yor siasa, e yor dongruok. Koro wakawo piche gi to wandhanyo e korot. Koro wuoyi miluongo sejo ni ema goro. Koro kibiro Mama Grace, governor noloke chieng' mane Mama Phoebe Asiyo ne timo rapar mare kanyo timo nodong. Koro governor nowacho na kanyo koro bedo Hall of Fame for women, matriarchs mosekedo, mosetimo gik mopogore opogore. Koro mano. Only from Kisumu or the whole Kenya? No, Lake Victoria. Oh, from this region. Nego bende gi ng'eny gi gin joma oteno lake. Okay. To ng'eny gi kata giwuok Migori, giwuok Homa Bay, giwuok Siaya, Yes. giwuok Kisumu. Ting'en to mine mage. Koro rapar man godo kodgi keto piche gi e kor ot. Yes. Koro mano e gima Mama Grace en. To Mama Grace no
en Talent Center. Koro World Talent Federation, Yes. riwruok mar Talanta mar piny mangima, noyiero Mama Grace kaka the center mar talent e Africa. E Afrika mangima. E Africa mangima. Yes. Koro mar ariyo, World Talent Federation conference biro Kisumu kae e Kenya, mokwongo nochakre 1975. Yes. To pod ok otimre ga Africa. Obiro timre Kisumu e dwe mar October This year. this year. Yes. Joma winjo gan jo Manchester, jo Arsenal, joma winjo ma joma gi Talanta e mpira e gima opogore biro biro Kisumu. Jo Arsenal mu winjo ga Liverpool ki ang'ang'o, Yes. jogi te biro Kisumu. So maybe just in brief, maybe nyalo nyiso to ginang'o gin chenro mage ma utimo Mama Grace Onyango Cultural Center. Koro Mama Grace Onyango en school mokwongo. Wan gi school mar music. Yes. School mar music ni wadwaro jo mipuonjo go thum. E school of music wan gi school of dance. Yes. Joma do puonjre miel. E school moro wan godo ma iluongo performing arts. Joma do tegre drama, poetry. Wan gi school miluongo visual arts. Yes. Joma do goro, motel gi sejo. Koro to Mama Grace bende wan gi school mipuonjo ji dhok mar Faransa. Joma do somo French. Yes. Wan gi school mar French. Koro nikech Mama Grace koro waseyawo schools, wasebedo talent center mar Africa. Jo World Talent Federation okelona nyaka machine kanyo. Yes. Machine machalo kaka video ni. Manyalo ng'iyo nyathi, to fwenyo nyathi nigi talanta e mane. Ochalo kaka picha. Okay. To gini somo gi Manchester University. Koro kosego nyathini picha, to dhi ng'iyo obwongo to ng'iyo dende. Yes. To wacho ne nyathini talanta mare gimotegno godo, wira motegno godo, higni 20 kata 30, maek ma talanta nyathini tie. Onge guesswork. Okay. Mano wan gi machine kanyo. Yes. Ineno. Koro mar ariyo ne waonge gi equipment, so wan gi school. Koro mokwongo nwachako mondo wabed gi MOU gi universities. Yes. Ne wadwa chako wan gi skunde gi, to joma wan godo gin gi talanta. To theory nyalo bedo nok gibere ahinya. Yes. Koro universities gi nwadwa mondo kony gi theory mondo migi certification. Kech practical to gitimo. Koro wabedo gi MOU, wasign MOU gi Jaramogi Oginga Odinga University, wasign kod the Vice Chancellor. Yes. Wachako wasign MOU gi gini KCA University. Wasign kod African Talent University. Jomaseno University kelo ga nyithindgi mondo tim practicals. Karo kanyo. Yes. For 3 months. Kuom higni masebedo kanyo. Koro gigi te nitiere kanyo. Koro kano sebedo gi school, to wachno wan gi jomo ng'ego thum. Yes. To onge instruments. Nwaloso gi governor. Governor nyono instruments. Wan godo. Koro wachako bet to wan go instruments ni. To onge studio. Yes. Na inyalo studio onge godo. Chenro. To ambassador ma jo French bibiro ga kanyo mang'eny. Koro waloso kod ambassador. Wan gi music instruments. Wan gi school. Wan gi jopuonje. Wan gi jopuonjre. To onge gi studio. Ere kaka nyalo konyowa? Yes. Koro wige ariyo mokadho ne giyawo studio no. Studio ni unu Mama Grace Onyango professional recording studio. Okay. Ma jo French government omiyowa. Mapro konyo tego recording. Koro kanyo ok wacharge. Ok chul pesa. Nyiso ni kata an ka sefwenyo ni an gi talanta mar wer anya bira ta. Timo recording. Wer moro amora madwaro. Wer kata gimoro amora midwa timo. Omiwa go nono. Okay. Koro en nyocha yawe hapa ni wigi ariyo mokadho gi ambassador ma jo France miluongo ni His Excellency Arnaud Sokwet. Yes. Gi governor ma Kisumu.
Koro mano wan godo. Mar ariyo, nyocha chako wacho ni Mama Grace osedhi okang' mamalo. Yes. Wang gidwa timo their national day. E Kenya kae itimega od ambassador. Wang ni uwuok oko ma Nairobi, Yes. ikele Kisumu, tikele kama Mama Grace. For the first time, French government they host their national day. In Kisumu County. Kisumu City, Kisumu County, but Mama Grace. Oka moro Machielo. okata stadium. Mama Grace. Emidhi time. Tarik 15 Julai. Igani. Winjo kiwacho kanyo ni un gi machine ma inyalo ng'i godo talent mar ng'ato. Un gi machine inyalo ng'i talent mar ng'ato. How do you identify joma uparo ni nigi talent kae to ng'iyo kaso machine be ng'ato chulo? For example, samoro ka ng'iyo ni an gi talent moro, anyalo chaka wuotha biro, or do you people go to schools to identify these people? How do you meet these people with talent? Mama Grace en kama ji bire mang'eny. Yes. Odiochieng' joma biro Mama Grace ok tin 200. Mama Grace be wan gi conference center. Okay. Kore conference center, Mama Grace opog di dedek. Yes. Nitiere school. Mapuonjo Talanta, Yes. culture. Nitiere school ma be puonjo French. To nitiere conference centers man malo. Yes. Ma jo city tiyo kode, jo county tiyo kode, jo Kenya tiyo kode. Ji mopogre tiyo gi conference center. E conference center no wan gi screens. Giant screens, wan gi projector. Hall wan gi hall maduong' manyalo ting'o ji 1,000. Koro hall no bende wan gi projectors, gine giant, wan gi 2 projectors and 2 giant screen. Koro kendo nyocha ambassador majo French kano biro to wido wan gi rain kendo a stage. Koro wacho gi that dosonwa stage modhi bedo gi lighting ma effective. Makata nga koro ng'ato dwa timo recording kanyo. Kendo nyocha gine gichako gichiko na gidwa miwa gi mashinde ilagi mondo marwa mar filming studio. So imapenyo ni gigi te ka ng'ato dwa timo dwa ng'eyo my talent and all that, is there any money michulo? Some organization bonyisi ni maybe chulo this money for maybe registration and all this. Podo ko chak chulo. Podo ko chak chulo. To wan gi the facility. Okay. Koro we are expecting ni nitiere corporates mane nyalo biro to support. Yes. As for now, you don't have any support from any corporate? No. You're just alone? But podwangi corporates. Yes. But we are still doing it. Koro this, kanga to biro kanyo, to nitiere expert. Koro expert mare ilon Professor Amfrobora. Koro Professor Amfrobora kendo ene jakom mar Mama Grace Onyango Cultural and Social Center. Yes. So how do you people identify talents mag nyithindo? Kanya mabinyo kapo kidwa. You go to school, kwa dhiyo to jibiro kendi to wase dhiga radio stations. Okay. Wase dhiga radio stations mwaloso kod jini ng'ato nitie seche moko ma mama ni kaka koro inyalo bedo miyo sana. Yes. To iniero okili moro. Nyathini ni dwa mondo bed okili. To nyathini ni mich momiye en mpira. Makati tere kata kokadho penj to gino chunye onge. Yes. Koro gina identify konyo jonyuol nyathini ni obere goro. Nyathini ni bere wer. Makata kikete kata konge kwano to kwano bro tema lakini berne en kama. Koro kendo chako tude gi universities. Okay. Ineno. Koro nitie jomoko ma osewuok kumo masani sedo nyaka degree nyaka masters through their talents. So in this school, do you uponjo at a college level or? Yes, so Form 4? Waka ujo Form 4. So you come with the certificate from Form 4? Okochu nyaka ibed gi certificate. Wangi Talanta mari. Then wangi jo universities gi. Ineno. Koro jo universities gi be konyowa a theory. Gikonyo e theory. And university moro be wase to do milon African Talent University. Maka kori sekadho kidienje gi. Tenyalo yudo degree. Okay. Recognized from a recognized university. Okay.
When maybe uchako nyaka gi nyithindo mapod tindo low maybe mago be nitie machine to nitiere manyalo detect nyathi. Okay, the training makora penjo training mar kacha pe wan gi training mar modeling koro nyithindo en bende opuonjo nyithindo goro e primary mabe apano bro wacho mare to nitiere jok moko mabe wan gi school of modeling we no we godo to the school of modeling ngi ipuonjo nyithindo matindo kata nyithi nasari bende gipuonjo kanyo. Okay. Maybe ka dwogo kumi matin sejo. Yes. Tell me, how did you realize ni nigi talent mar goro ni eki kata nochakore nade? Karango mani fwenyo ni nigi talent mar goro, and how did you start makuri bedo jalonye wicho ko mag goro kendo nyalo goro ng'ato maber kamano? Okay. Talent mar goro afwenyo ka ntiere primary school. Yes. Primary school afwenyo nikech iyudo ni kano mi ji gik moko ni mondo gigore class. Donge. Tado ka okata na wuno kunang'e ni an magoro moingo jomoko gi. But koro ka japuonj ne siko kowuotho to otiyo gi buga kaka example. Donge drawings matimo. Koro after kanyo to koro iyudo ni nyithindo mang'eny classmates moko ne biro to an agoro negi diagrams. Kaka wadhi mos japuonj bende seche midwa go diagram e class an miluongo an matimo nade an magore. Mano at a primary school level donge. Yes. Koro katieko primary school ta join Kisumu Day High School. Kisumu Day High School ne ipuonjo visual art. Yes. Koro atimo visual art Kisumu Day nyaka form 4. Yes. Donge. After Kisumu Day ta join Mwangaza Art School. Yeah. Mwangaza Art School ema koro aendelea ginena mara mar art. Yes. Ka Mwangaza Art School ta koro adonjo Mama Grace Onyango Cultural Center. Makanyo kule mantiere man curator mar the art gallery. Yes. Kaka donjo Mama Grace Onyango Art Center. Mama Grace Onyango Art Center, there was a time manitimo launch madhe the center. Yes. So I was in a group Misango Art Ensemble, manabiro headed gi Mr. Bat Masira. Yes. At the beginning I was a performer. I was doing acting, I was doing rap, and I was doing poetry. But Mr. Bat is the one who gave me direction. Yes. So after Mwangaza Art School, I joined Mama Grace Onyango Cultural Center. There was an event that was going to happen, the launch of, when the name was being changed from the Social Hall to Mama Grace Onyango Cultural Center. That is in 2020. Yes. Yeah. So we drew some pictures of the guests who are going to participate in the launch. Yes. Donge. Koro kanyo emanagoro picha. Mara the Amina Mohamed, manadi bedo the main guest. Nagoro picha ne, agoro pich Phoebe Asio, nagoro picho Paranya, nagoro pich ji mang'eny, portrait magin jotelo go mang'eny. Koro after kanyo to later to Mr. Bato bedo wakonyi. Governor on notice gini gamina nitiere open air expo. Okay. Nitiere open air gallery exhibition mano koro ken gallery. Yes. An exhibition mano waketo ako kanyo. Koro governor kane biro wuotho gi welo to neno pichi mar talent always to neno your photos. Yeah, to ne one artist mang'eny mano timo exhibition kanyo. Yes. But nobedo interested gi the portraits mano watimo. Ma these portraits emano kwa mano mi joka ka gift. Yes. Governor no me jogi. Governor wacho ni mai Talanta ma present no yudo chiegno jo Kisumu no konyo kata present. Okay. To ilo biro. Koro wacho mwaneno gi. Mai momiu. Koro portraits wago emano kao to me Omigi. the guests. Yes. Kaka gifts donge. Aya. After kanyo donge Mama Grace Onyango Cultural Center chakre koro. Later, maybe it was then 3 weeks after, a week after. Yes. Wachako Mama Grace Onyango Art Gallery. Mama Grace Onyango Art Gallery wachake kaonge art mora. Ne wan artist adek. To watene wawuok Mwangaza Art School. Koro kan wachake nwangi wako wanyalo poch artist ama kaka wanya create awareness ne artist mantiere. Yes. Around within Kisumu. Koro nwa wuotho kwa manya artist kuonde magintiere njenye visual artist mostly gintiere gi bases gi magibede. Yes. Koro no wuotho kuonde go manyo gi but onge artist mora mana in ready mondo ka piece ne art ne oket kanye oket e gallery nikech ok ni
e yo marach but ok ging'iyo go. Yes. En gima pok ging'iyo Kisumu kae. Ni artwork ni nyaka kete gallery nikech kata sama wuoyeni onge gallery moro amora Kisumu ka. En mana achiel no Mama Grace Onyango art gallery mane mantiere. Koro kanobiro artist jok ne gin ready. But koro aka wan ji adek, artist adek mana chako gini. Yes. Wacho ni ka jogi pod ok dwar kelo artwork ni, wabe wan artist. Watim nade? Watim kwa mondo act as an example. At that time pod one students Mwangaza Art School. Kamane yakwa wachake and then pieces ochako bedo. And then nentiere any guest ma kobiro Kisumu tikeloge Mama Grace Onyango Art Gallery. Yes. Or at least no make some sales. Donge. Kanyi makora artist moko ge kanoni kara gallery cha en gima ber. Wanyatero artwork kwa kucho. Sani wan gi artwork se gallery mang'eny pong ma moko koket kate uwa. Okay. Get the benefit mar the gallery. So what are some of the pole angadi kugetieki? Koro kanye makendo waginene wagone governor waero kamano. Kum miwa gallery. Nikech talent magoro iro ka artist otimrenade giro bet on their own. Yes. Donge to bet on their own nikech there is no central place manyalo timrenade manyalo unite them. Donge. Yes. Koro Mama Grace Onyango Art Gallery kane gichako kelo artwork gi iyudo ni koro gin gi kuma artwork gi nyalo bedo displayed. Yes. Apart from kuma gintiere kucho nikech kuma gintiere kucho iyudo ka artwork oket kanye, artwork oket piny. Koro iyudo ni artwork first of all okotime quality, rangi ma quality, alafu okete kuma buru goe. Iyudo ko okethre. But koro koting'e to kele koni e gallery kae safetyness mare ber. And then marketability bende ni ai matin nikech nitie jok mawuotho mabiro e gallery guest mabiro. Winjo kiwacho kanyo ni kane uchako wang'adi matin kane uchako ne onge artist mane wuok oko ne uwuotho kumanyo gito madwaro ni mondo mi kata mana gige ne luongo nango work ne tije obed displayed gallery wacho ni ne onge ma nyiso nango county ni ekima Kisumu as a whole weche go eko kata talanta mag ojende ni kuma chalo nade kaka koro ina achiel kuom people with talents e county ni ekima Kisumu nyiso ni ere kaka talent chalo e county ni ekima Kisumu. Talents and youth, do you think ni the gichomo kamoro koso nitie kaka talent mag youth onegi account ni Kisumu? Because since ni there's onge kata gallery maybe karu kanyo kende manyiso ni weche mag talent timore. Yeah, mano penjo maber sana. Mano omiyo nachako gi giving thanks to our governor. Donge honorable Anyang'. Yes. Donge. Nikech en mano si nong'iyo to nani Kisumu talent wise pod wantiere chien. Kitaka Kisumu kae king'iyo sani, king'iyo the level mar art, sana visual art koni. Ji mang'eny pok adapt gi visual art. Nyado ni nyagoro, kisegoro, but the people within, onya able to appreciate ni goro maber, but koro mondo nyiewe bedo matek. Koro mae challenge mosebedo gi visual artist. Donge. Chuni ni seche moko nyaka iwuogi idhi oko. Item moko mopore ka sign writing ang'o mondo at least you sustain yourself. Yes. Get the wall hangings mwagoro gi mondo nyiewogi bedo matek nyaka maybe we organize for exhibitions matimbe seche moko museum Nairobi social hall be koro wan gi gallery. Gallery ma wantiere ni bedo ni mostly the people within gino kitimenade ok gibinyio art. Gin gi appreciate through. Gi appreciate but ok kitimenade most of them ok nyiew. Yes. Gimiyo gipo penji mokuongo en niya. In artist donge inyagora koro mano is the only way mwanyalo make money through visual art through goro ngato portraits to oken all artists manyalo goro portrait because portrait ntiaka otheko matin imari goro ngato tambeni ma okana ng'iro donge koro yudo ni achon ka koro luogo chon donge yudo ni Kisumu kae mostly ji no believe in education donge koro talent wise ne gine ni ok no mi focus sana. Yes. Mano miyo Kisumu talent wise pod wantiere piny. Ki compare gi counties ka Nairobi kata Mombasa. Yes. Nikech yudo ni ata mausre Kisumu kae ata kata at 5,000 donge. Kidhi Nairobi the same art nyauso at 50,000. Nikech market ntiere. Donge kidhi igine makocha. Portrait migoro kae at 5,000 kigoro ne ng'at makoro ng'e art nyado ni gore gi 20,000. Yes. Inen.
Koro mano is the difference. But with the time, art scene grows. Nyaka ne gavana donje telo, ma kuma wantiere sani. Ntie aka opogre. Oken kaka cho. Ang'o nyalo wacho ne jotelo mamoko kopogre gi governor, mjo kwacho ni governor is already trying mondo miyo boost talents mag Rowere county ni kima Kisumu. We have other leaders. Are they also doing anything about this? And what can you say to them? From the community level, kanya chako gi MCAs. Yes. Donge mane kuma poni talent nyabedo identified easily. Koro maybe ka the MCAs nyalo organize some events. Donge ama occasions moko ma inyalo identify talents mag youths mantiere within. Yes. Donge kose timano timiyo gi the proper channel mag inyalo follow. Koro ni mae koso timruok mar mae be kelo shida e communities mwae sana slums. Idoni jomok ng'ate nigi talent but talent ni okomi direction monego odhi. Koro idoni oneno ni tich be onge monyalo timo gisani, tich onge Kenya kama ng'eny sana donge. Idoni tij lwedo nyalo konyi moloyo tij office idwa dhi manyo. Koro ni ng'ato nigi talent to okomi direction. Idoni ko direction modhi take is a different direction. Donge odhi chako maybe odonje drugs. Kose donje drugs they lead to violence. Donge ama they lead to robbery. Donge ile mane umido ka slums insecurity ntiere malo sana. Nikech vijende youths monego beni timo gimoro okomi gima ginyalo timo direction. Koro gima ginyalo timo en mayo ji otieno ang'o gilego mang'eny drugs koro o interfere kod ineno. Mama no gima through our MCAs to kata MCAs o kata jotelo nitie moko wanya rito jotelo moko wachako wan wawegi kaka Rowere. Donge kiseng'e mabeni gini en gima nyalo konya already okonya donge to ng'at machielo be ntiere kacha maybe en gi pok mano miya e bende en go. Donge en upon me mondo ang'eya ka anyalo ywa ng'at machielo cha anyise benefits mar gimotimono. Alafu being ni koro and the main curator mar Mama Grace Onyango Art Gallery bochuna mondo abe to some point attempt poach some of the youths mantiere kuonde ma me say identify talent mondo gibi kanye gibi Mama Grace. Seche ma gibiro Mama Grace Onyango Art Gallery e gallery wa offer mentorship programs. Mentorship programs mar the kids gi joma dongo. Ng'at ma ekoro paro no nyagoro but pok ong'eyo ni magi monyatimnade magi monyalo live mo. Alafu koro nitie moko ma koro nie field, nitie artist mane field bende. Mago bende wang'iyo ka ginya biro kanye Mama Grace Onyango Art Gallery. Kanyo bongiso gi the standard of artwork madwarre. Donge artwork magetimo and then kwasengiso gi the standard to wakonyo gi mondo wang'e ni tijgi magetimo bochopo that standard. Donge to nyithindo mwapuonjo most of them wapuonjo gi at no fee at times. Nikech iyudo ni nyathi obiro kanyo oa slums kako nyalo chulo mano kende kata kako nyalo chulo materials ang'o gigo onge. Koro man is a challenge, a major challenge mwa face ga. Koro iyudo ni chuno nyaka the center wa deep into our pocket mondo ng'e kwa konyo nyithindo. Nikech en gi talent lakini onge ako nyalo support to ka talent ni mondo igine mondo wanachae nti some things ma wabe watimrade we need mamago dwaro finance. Mana kamano wadhi e yweyo matin waduogo kanyo ng'iyo loso kanyo pod waduogo dhi nyime kora katwak maro ne medo ng'iyo kanyo ni some of the challenges mabende koro to nyalo bedo ni u encounter ka waduogo ng'iyo challenges moko ma u encounter and 1 2 3 mabende wanyalo medo koteno kora ka weche go mag talents and youth ma to enye county ni Kima Kisumu. Wadhi yweyo matin waduogo. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda
Joash Odhiambo Mitula. Magi duto yudo mana ka okalo e chenro nendo mar Orindi mar Siasa mana e Kala TV. Orindi mar Siasa kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore sa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto yudo mana ka okalo e chenro nendo mar Orindi mar Siasa mana e Kala TV. Orindi mar Siasa kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Kamano wadhi mane yweyo mana matina kata kamano wasidwogo Dungo Makerere University. yes Ineno chandruok mabiro ni omiwa ot, omiwa kombe. To wan gi chandruok ni talent ni okomie pesa. Okomie pesa. yes we lack finance Financial support exactly. En chandruok marwa and financial support. Yes. Kech ji pod okufwenyo ni talent ni nango. Ineno gin gi para ne entertainment. Maseche moko ni idwa timo gimoro i perform to ng'at jasiasa moro ketho tuki udo mi pesa udo fuwi. Okian mai bende yor achiel mar tich. Yes. Kisumu kae nigi talent maduong'. Makata kiwuotho ndara tineno ji. Yes. Kiwuok kata ndara kata ido joma go picha ma are professionally qualified. But kuma ginyalo tiye onge. Koro talent ma wan godo kae en mich momiji. Yes. To mich ni kata wazungu nofwenye chon ni gini ng'eny Kisumu ka. Eme noger social center. Ok noger kata Mombasa. Majuru tingi. King'yo kata Rowere in the 60s and 70s, benga joluo manego tho malich ahinya Africa ka mangima. Yes. Kendo kanyo momiyo nitie gimiluongo ni UNESCO Creative Cities. Mabencho mi Kisumu. Creative Cities kae gin pinje adek ma UNESCO yiero. Yes. Africa. Miluongo Music City. Ang'o momiyo gin oyier gi adek? Congo Brazzaville mokwongo mi nang'o kanyi marumba music otimrane ochakore. O Kinshasa. Yes. Kinshasa omi higni ariyo bang'gi. Jokanomi 2015 to jo Zaire, jo Congo Kinshasa omi 2017 nikech innovative dance miende gi opogre Africa. Gen gi yudo gini nikech miel miende gi opogre creative dance. Yes. Wuok Congo Kinshasa. Rumba chakre Brazzaville. Joge yude jo Kisumu yude because of benga music. Benga music ochakre 50s ka. To otedre nyaka 1980s. Yes. Ma thumbe kidhi kata mna Zimbabwe thumbe joluo mantie. Thumbe joluo go mane goyo nyaka radio Johannesburg. Yes. Ego South Africa, ego Zimbabwe, ego Zambia, ego Nigeria. Koro joluo jo Kisumu to nyo yude 2025 because of benga. Just last year. Benga. Gin kuda dek because of music. Koro benga ni gima lich. To yudo ni koro benga ni bende thoya nikechi joma koro support koro onge. Koro ng'at nitiere ni oloch kanindo. Yes. Mane mi a lot of support. Ineno. To kendo Kenya kai manitiere pressing mar vinyl. Yes. Mar recording. Koka mano jo Congo dhi France. Koro gigi tetete nitiere thuolo ma jotelo ne miyo godo support. To support ni lal e yor pesa. Yes. Mijingo mondo jogo tim. Ng'ado mi mijingo no mi ofuwi siling 100, siling 1,000. Koro wan kaka Mama Grace gima godo dwoko erokamano ni governor osemiyo thuolo en be mo introduce ambassador to Mama Grace. Yes. Ambassadors gima biro gake otero gi ka. Koro chandruok ma talent man area ni onge support, financial support. Ineno. Koro kaka Mama Grace one under city. Yes. Koro kae wan gi two cultural centers. Tie Kanyakwar cultural center masicho moko iluongo ni Kisumu cultural center. Mabe no chagi Mama Grace Onyango. Yes. And under culture. Ineno. What city and county be gin achiel. But one under city as Mama Grace. Koro kendo mar ariyo governor decided koro Mama Grace nyaka bed gi board
ma manage, ma understand arts and culture. Yes. Ma koro ko beda nen oketi ochuogre kamoro to bedo koro board ni jatend board ni iluongo ni Professor Amfro Bora ma bende otelo ni Secretary General mar World Talent Federation. Okay. Koro chandruok maduong' mwan godo dewa kaka ne osiepna doseloso dewa bed gi jo siasa. Okra mana jo siasa. Ado chako gi jo siasa. Dongane ka jo siasa sani gi support ma gik moko lakini ogiwuok oko mondo gine ni giger talanta. Jo siasa support women groups and okay women groups. Mano be okraj. Okraj. To wachon be gibende gi support talanta. Yes. Kaka pinye moko ji support talanta mar mpira. Makero Kisumu ne gi chako ngira ngana home of soccer. Yes. Inano. Kaka kero Kisumu ne chako wuok no home of boxing. Inano. Koro gigi tete ne gin mise mana wazungu no keto. Emi no ochak stadium, ochak gigi te. Makane jo siasa bende ngion Mama Grace nitiere talent. How best do we support this? Magini kete budget. Oken gima wuok ufuk ngato. Ikete kata budget to support the talent. To budget ni jingene pesa di ma support talent. Iwinjo? Mama Grace bende ka dipo ni Professor Nyong'o owuok. To ngama biro manyien seche moko nyalo kata loke kata chiro. Nikech priority dhi pogre. Koro Professor Nyong'o, because he was an artist, he decided ni koro gini okobed ni culture bedo under social services. Culture beda koro kachiluon a cultural center. Manitiere joma run the cultural center, utingo the board, utingo the artist. Koro chandruok maduong' ahinya en lack of financial support. Koro gigi chalo lek. Made bedi ka wayudo kata financial support nikech wan gi officers matiyo e talent iluongo ni anthropobiometric talent assessment machine. Yes. Jogi nitie. Maka wana wayudo budget to koro wuotho nyaka chiro wacho nyathini nigi talent ma. Machine ma dhi somo talent. To machine yore nyathini talent nen ka ika. Okay, so penjora machielo ne pokitieko your point mani lero. Mano. Okay. Mentorship. Oh, mentorship. Mar mentorship. Yeah. Yes. Koro part ma mentorship watime malach. Yes. Nikech nyaka schools moko kaka secondary schools gibiro e center kae. Okay. Mama Grace Onyango art gallery. Yes. Though being in space space mano is the major challenge ma wantiere. Another challenge. Yeah. Gallery space not in, therefore the space the room was not meant for a gallery. Yes. Donc koro condition mare oken fit to the art materials mantiere je kanyo. Schools biro kanyo opuonjogi the last time no one gi Musingu boys again kanyo. Ko seche ma gibiro give their time maginyane nogo gallery onego bedi. Though our space is not fit for that, but mantiere ne manyaka ngotigo. Koro gibiro to gineno iye kanyo, gidonje studio kuma wantiere mwatiye gineno. Ka giseneno mago te, to wachako bedo gi classes magi. Mwabe watibe nade wapuonjogi go. Mano is part of the mentorship programs mwatimo. Nthindo be mao kaka na wacho mokwongo kan. Nthindo be biro gibe ipuonjogi gibe. Koro parents mang'eny kelo ga nyithindgi. Sana time man nthindo loro ni. Nthindo ne nitie kanyo mang'eny ma watimonegi mentorship. Koro mano en gima osebedo to entiere kanyo. Mani ji mang'eny pok ofwenyo ni mano ntiere ga. Koro through this opportunity at least ka ginya ng'eyo ni Mama Grace Onyango Cultural Center art gallery kanyo itimo mentorship mar visual art. Visual art en goro mar lwedo. Kanyalo stress kendo mopogre kanyo matin bas en related king'iyo Kisumu kae gi Nairobi. Kisumu nigi raw talent moingo Nairobi. Pure raw talent moingo Nairobi. Nairobi talent giobedo sana part magoro gido ka gidonjere machines mang'eny ok gidhi direct gi lwetgi. Ineno korido ni Kisumu kae ma wantiere gi raw talent but it is not paying.
but Nairobi my talent is not raw magitiyo gi machines mang'eny it is paying. Do you think it is technology? Sani one under technology, things miromo kata mana social media, AI, molos and what? Do you think it's interfering with the talent? Because nowadays when nyithindo dak mana ni game sime, nyithindo neno cartoon, but compare ginalo machon, nyithindo neni gi thuolo mar dhi gwem, pira kata ne gichako mana gi gwe gunde molos and whatever. Mana kan inyalo identify nyathina ne bere gwem pira and all this. Do you think ni this technology thing, yes obero kwatamore, but it is interfering with the talent? Ober mana kiwacho no. Lakini field magoro koni oko interfere. Okay. Nikech raw talent is always paid. Ineno. Sana tourists mabiro koni. Development man go sani in terms of technology micro experience sani. Gine gise experience chon. Don't one in third world country. Pod one chien. Donge. Koro gik mabiro gingi ging'eny. Koro seche magibiro Kenya kae. Mag gine mitimo gi machines go ok gidwa nikech mane momiyo giwe megi kucho ka gibiro kanye gibiro ka. Yes. Koro mo itimo rocha mitimo gi lweti no. Ido ka mano nigi price mamalo moingo mangato timo gi machine. Yes. Koro kanyo waonge gi problem. Yeah, though the people the origins are actually Kenyans give a welcome the technology. Yes. Don't get. But kagi so welcome. If you don't need to team machines go, they are very cheap. Kuro give welcome it. But one day matimu maro malwe doni. The raw one. The raw one. The real one now. You don't need more name. Inya uso kata get 2,000. Okay. Don't get. But the original one, the raw one, they cut at 100,000 more. Okay, just cut over kuomi. Do you think the new technology era mountain ka interfere with talents mag youth? Anbeo asire nikechi ineno kaka anatimo drama. Koro drama ne asetime pinye mang'eny. Yes. Koro ndalo moko in the 206 nidwaro tugo ma Africa madhi yao World AIDS Conference in Toronto, Canada. Yes. Koro jogi negi America gi Canada. But nidwaro play ma they represent Africa. Yes. Koro this play negi dhi Nigeria, gibiro Kenya, gidhi South Africa. Negi dhi Nigeria ok negi do play ma negi dwaro. Gidhi South Africa negi yudo. Kane gibiro Kisumu kane giyudowa, we were selected. But they represent Africa in Toronto, Canada, 206. Yes. So basically, I think there's a lot of talent, and this talent can be developed. Jomang yugi katogin iloni copycat. Yes. They do wrong things. Kata miel. King you miel men in Africa guy. Une ubeno mielo miendu mu trade. Giro mielo miendi Jackson. Michael Jackson. They cannot do it. Yes. So every time they do things, there's lack of what is called creativity and innovation. Yes. Koro our center kai we are trying to promote creativity and innovation. Yes. Koro kadhi nyime atemwacha. To 2023 nitiere gimirono World of Blacks and African Festival of Arts and Culture. Miluongo ni Festac. Yes. Festac ni nochake kod president mar Senegal 1966. Iluongo ni Senghor. Koro ne gitemo tiyo gi arts and culture mondo giluong jorotenge mawuok oko mar Africa gi Africa 1966. Koro ne gitime Dhaka. Koro bang'e ne lweny wuok Nigeria miluongo ni Biafran War. Bagino chako kawo 10 years. Koro time Nigeria Lagos 1977. Ochako tho kendo. Ochako tere Zanzibar 2022. Yes. 2023 otere Arusha. Wadhi Arusha. To nyiso jogi ni bwana wada timo tugo maka ji oneno to Festac ni wadhi gole. Wakele obene na choko mjutugo. Yes. Noketwa chieng' miyawo tugo. Yes. To nwatugo tugo man the history mar Africa.
bang'e no 2024 Festac nokelo Kisumu ka. Koro gini okelo sip e kindwa gi jo Festac. Yes. Headquarters mar Festac in South Africa. Okay. Koro last year ne giluongowa the 6th World Festival mar Kisumu ni the 5th. Ai marach ne wago gi pesa ok nwadhi. Kendo igani bende gichako giluongowa to represent Kenya. Yes. Odhi timre Dhaka. Ok wayudo pesa. Koro because kineno tukwa to wiyo kwil godo nikech style matimo godo tugo. Chieng'moro abuluongi mondo ine drama matimo. I will come. Drama matimo nitie style moko time. Tuke moko ibro neno anena to ibro wil godo. To marwa nitie style motiyo godo. Koro mane momiyo iluongowa e pinje mopogore opogore. Kaka nasepimo ni nayudo thuolo 1983 ni yiero kijende matindo madhi somo drama na nachiel kuomgi. Okay. Nikech drama mar timo social center. 1984 ochako yiera mondo adhi atim drama. Ated drama, agolo drama ka, atero Birmingham. 1985 wachako gimiluongo ni Kisumu Cheltenham Exchange. Wagolo ji Kisumu ka to atero England. Wagolo ji England to atero England. Koro 1986 nyaka 1989 nabedo gamiluongo ni visiting artistic director. Koro apuonjo wazunge African theatre. Koro atime Bristol, atime London, atime Gloucestershire, atime Cardiff. Achaka duogo. Koro basically wan gi talent makitimo gigo. Ok wakop jok moko. Wabiro gi styles wa. Mamagwa. Mamako wang ji. So maybe ka luore koda kasa wang'anda matin. So what are some of the plans ma unugodo kaka sani? Chenro mage wa unugodo mbele to make sure ni udhifa. Apart from maybe challenges munyalo bedo godo, ungi chenro mage ma samoro kata ng'ato biro ni koro dwa support to nyalo pedhe mesa ni at Grace Onyango Cultural Center wan gi magi mama wachano timo this year kata next year. Yes. Koro aduogo erokamano Kala TV. Challenges manwan godo ma wacho mokwongo ne gin equipments, music equipment. Governor otimre okonyowa. Another challenge manwan godo ne studio. French government otimre okonyowa. Koro chenro mwan godo gin achiel ado chako World Talent Federation. World Talent Federation kaka nawacho nochakre 1975 England. En nyasi maduong' mar jo Talanta e piny mangima biro chokre Kisumu kae. To Mama Grace en secretariat. Ka nitie joma dwa biro tugo, biro tugo, gini nyasi ni dhi chakre Oktoba. Yes. Tarik 26 nyaka tarik 30. Kendo asechaka nyisi ni an jatend misango Arts and Sebo. Jo Festac be ochako luongowa mondo wadhi watim drama Dhaka. Senegal. To wadwaro otiko 16 mondo wawuok Kisumu kae wadhi represent Kenya e Festac. To wan gi chandruok ni waonge gi pesa wan achiel. Kode wadabedo kode kacha be wan gi chandruok ni wadwa bedo gi women the matriarch Hall of Fame. Wadwa ng'eyo to mine mage manotiyo matek e piny ruoka. Igni 20, igni 60, igni 100, igni 10, to waketo pichegi. To joma goro gi bende dwaro mondo giyud gimoro. Koro chandruok maduong' mwan godo, the center lacks the budget. The center lacks the budget. And we are also appealing to well-wishers. Joma feel ni art gi culture as a critical role manyalo loko dhano. Nyalo konyo. Wan gi machine mapimo talanta mag nyithindo. Manyalo nyisogi bergi higni 30 gi magen. To joma tiyo kanyo be dwaro pesa. Koro mane chandruok montigo kod kendo wada mondo higni kaka Kala TV radio station mondo be ochak kedo
mondo cha campaign ni gima kama talent nyalo konyo. Asante sana. Mano isewacho kendo winjore ang'eyo kanyo ni wan kaka Kala TV wasema nachako bedo part of this thing nikech koro isebiro ka yamo. Ang'eni weche miwacho go te bro chopo ne jotendwa so anyanya jotelo go mawuok e kaunti ni ma Kisumu mondo mi gin bende giwuog oko. Mana kaluwore kod sa maybe ka mi thuolo enang'o minyalo wacho ne maybe rowere kata jogo e komoninde talanta margi ng'ato nigi talanta ne kata mar gore and whatever to samoro ninde nikech samoro kong'eyo kama chom go maybe wach moro a word of encouragement minyalo wacho ne gi ka watieko. Sawa. Word of encouragement manya wacho en niya. Dhano mora mora, ng'at mora mora, ing'eyi gi tiji. Ibedo identified gi tiji. Kimadho kong' iboluongi ni jakong'. Donge? Yes. Ka in japur iboluongi ni japur. Newa, gimitimono. Koro, ibende kaka ng'at man gi pok mare. Tije malwedo ka en talent ma in gono. Mi talent ni no tich. Oko bedi ga ma easy. Ngech kumora mora, onge kumora ibedo ma onge challenge. Challenge ni kumora mora. To bed king'eyo niya, at mitimoni ama talent mumini. Nyasaye mano mige. Nyasaye ne nigi reason momeno time nade. Oketo talent no kuomi. No believe ni you can survive with your talent. In mibedo lazy. Mar miyo talent no direction. Nyao moro maki. Yes. Laziness moro maki no ni isigi complaints jeteni maonge. But chung ka tindi gi talent no. To push. Ki push Nyasaye ok bi weyi. Gigi mitimono okonyal. Ibo dhi mbele gi talent no. But kisiki bet kuma intiere incomfortable gi kama intiere. Onge day kata chiel nibo tingri malo gi talent mari. Wuogoko idhi kuma jintiere. Man gimitimono ok in kendi in mitime. Wuogoko imany jomoko be matime. Ilan kuom jok matime ka. Yes. Through mano kata ka en tich no ibo yudo kidhir ng'at matime cha ma utimo go the same thing. Ibo yudo ka idhi ko ire timago kod osiep. Seche moko en ng'at moma osedhi mbele matin. Nitie tije motimo nade moyudo. Donge. Kidhi timako osiep kode kanyo ibo chako yudo ka en gi tich moro mobedo overwhelmed gi tich. Donge. Ibo yudo ni onyang'isi mak ma itim. Mos tibende igeri talent mari. Yes. Laziness mamako wa Kisumu kae. Eni ji ok dwa wuotho. Ng'ato en kanyo obet piny. Mani ma ginene difference bedo gi Nairobi. Nairobi ji odich. Ji odich. Kata ng'ato yudo ka kata ka en jawer, en a performer, en a street. Otemo kumonyalo, owuotho. But Kisumu kae ng'ato bet piny no wero ana artist ang'o. Odo mano ji gamba ni ji ong'eni otimo gino. But ok otim nade, ok oji push. Alafu nitie mentality moro mabe ji oketo ni ibo ti kodi. Jok ma wacho ni ibo ti kodi yo. Koro compare ng'at miwacho ni itiyo go cha. Gi in gi ng'a wacho ni ibo ti kodi. Ibo duka ng'at miwacho ni itiyo go cha ng'ato ose make steps. Osedhi mbele. Ineno nikech itiyo kode kata ka na performer. Ibo do ni itiyo kode lakini otimo nade? Odhi e stage. O improve himself. Chieng' moro kodo stage maduong' cha 10 feet for it. Okay. Donge. Lakini in miwacho ni ibo ti kodi ibo do ka in ibo dong kanyo. Nikech ok isiki time. To talent en gima ok isiki time to dok chien. Donge. But kitime to grow. Koro in ng'a wacho ni tiyo gi jomoko ni in ok bitime. Ibo beta kanyo ni ibo ti kodi wuoyi mibuoyo mang'eny. Lakini ibo dong kuma intiere. Erokamano. Kaluwore koda sano kwadwa mana gi dakika adek mibe miyo thuolo mana mar wacho matin mogik ka watieko chenro. Adwoko erokamano ne Kala TV. Adwoko erokamano gima temo wacho wan gi music equipment. Kijago guitar. Yes. Wan gi committee mi practice. No. Wan gi studio ma jo French ambassador omiyowa. Bende na enono. Wan gi kuonde mitime practice social center. Bende mana nono. Koro chon Kisumu ka nene the center of arts and culture mar East Africa mangima. Sani onyalo bedo kendo mar Africa. Kech wan gi mich. Wan gi machines
Koro chandruok en mana un. Biuru Mama Grace Onyango Cultural Social Center. Wabro miyo services go nono. Erokamano. Erokamano. Wachni mogik. Wachni mogik agone Kalatvlive erokamano kuom rwako e chenro ma kawuono. Ero mara ne ni gini kinyalo time kata gi jomoko bende ma kaka wawuoye wach talent. Ka Kalatvlive through Kalatvlive ginya konyowa in identifying talents malai low in the communities mwae kata in the slums mwae mondo at least ukonywa expose jogi bobedo maber ahinya. Ago erokamano ne Kalatvlive kuom rwako e chenro ma kawuono. An beda go kero kamano maduong' kuom biro Kalatvlive mondo mi watu wakanya achiel kachiel kod ka jopiny awinjo kanyo kanyo ni jogo manindo e talanta gi wuogo ko mondo mi nyis kanyo ni in gi talanta kech samoro wacho ni talanta no igi minyalo chamo ka samoro tich ma samoro isomo otamore biro mana kamano mane chenro mar Sulwe Mokinyi ano ka odong' mana dakika nyirni moko to romo kanyo saa 4 chopo e giko mar bedo kodi e chenro eki kama ne tayi chenro ni odiochieng' ma kawuono ne nan Brenda Agenyo elo Justus Adoyo. Warom kero odiochieng' machielo kuom ng'wono ma Nyasaye. Ineno Kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa.